Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro marwa mangeso ka ngeso mano mar mine wacho. Ka e mine wacho kawuono wang'iyo arita mag jopuonjre e skunde. Mano kaluwore koda masichni mosebedo ka timore, to maduong' mabende gi e jumani duto osebedo ka walose en mano mabende timore e skulno ero mano ma Hillside Endarasha Academy mayudore e gwenge mayudore e gwenge mag Nyeri. Ka bende gi sani masira mar mach wang'o skundi Nyeri mano ma Isiolo Girls. Arita ma jopuonjre chalo nade? Tenena mar mach kende koso ntiere mamoko mabende owinjo bedni wang'iyo. Mabende konyowa e twak odhiambo ma kawuono en jalony e weche mag somo mabende wabedo ga godo kinde ka kinde, Dr. Mary Goreti Oimore. Erokamano ahinya mar riwri kod odhiambo ma kawuono. Erokamano. Ting'eno oken twak mar mor, oken kinde maber ahinya ne jonyuol ma pacho ka jogo eko mabende nyithigi nitiere skul. Ahinya nikech ji sani penjore to ang'o matimore? Gima timore kochacha nyalo timore e skundwa. Wang'iyo ni weche mag arita mabende skunde. Ka wang'iyo arita to wang'iyo mana e kinde mar masira mar mach koso kuonde mage kendo mowinjo wang'e. Oimore ahinya Jael, adwoko mos ne jonyuol ma to nyithindgi. Ok en gima ber ahinya kitero nyathi e skul tikoni ni nyathi otho mach owang'o. Ok oyot. Jowinjo malit kabisa. Koro an gima dawachi ni onego watemane matek ni ka nyathi itere skul, weg skul obed mar sirkal, obed mag ji giwegi, gilos ni skul obed kaka ot ma nyathi gi odake. Kech kama adagi kama idake nitiere arita moketo maber, kata ka nitie mach, kata ka nitiere kuo moro madibedie, kata ka en mana wach chiemo kende, iloso maber. Koro miyo kama nyathi disome koa e od min gi od wuon gi onego chal gi kuma noae chande, kata koko chalo ahinya to onego bed ni chalo kuma noae nero. Koro nitie ng'ikruok maduong' ahinya gi gimotimore e dala mar Nyeri. Nyeri no ero. Nikech ka wang'iye ntiere sigana mabende watimo ma ahinya ong'iyo kaka kuonde nindo owinjo bedi, spacing mar otende kaka owinjo bedi, dirishni, dhoudi, gik makamago. Ok ne ka ne kabiro ka arango kaka ne drawing chal, kaka ne odno chal. Iro ni ntiere nyithindo ka jothung' kata ka masira moro wuok, kuma ginyalo dhiye godo onge, kuma ginyalo wuoke onge. Exit tin maloyo entrance. Koro miyo magi onego bedni to gi sirkal nosewacho. Kineno ka ne mach nowang'o Moi Girls to gi skunde moko gero, ne giwacho ni onego kata kiyawo dhot tiyawo dhot kadhi oko. Kamano ero. Drishni indi kikete ang'ono, kikete chumbe, gimoro mayot kata ka nitiere wach moro mowuok to giwuok mapiyo piyo. To in ma mach chakore saa 5 otieno nyaka saa piny oru gokinyi, kata ng'ama nyalo biro konyo nyithindo gi onge. Nyiso ni ok nwawinjo chik na sirkal okawo. To gimomiyo ok winjo chik ma sirkal okawo kar kawa, sirkal bende alaumu nikech onego bed ni giwuotho e skunde gi, ging'iyo ni to kuonde nyithindo gi ninde giendi. Ne gisegolo policy kaka onego iloro dhot, igero dormitory, be otimore kamano adier. Yes. Nikech ing'eni sani waseneno ka e kinde ma irwako jopuonjre kata irwako form 1 ang'o gene, tineno ka skunde ywak ga. Giwacho ni kwan jopuonjre mokelnwa ng'eny moloyo facilities ma wantiere godo. Anya paro kinde moko ka watimo sigana to jonyuol wacho ni nyathine no koro olok nyaka hall obedo kar nindo nikech facilities mantiere skunde bende koro tin. Koro mae sama wachayo ng'ato en skul kende koso nyaka piny owacho. Wachayo sirkal, ka sirkal osemiyo policy to onego bed ni girango ni to gik manyicho chiwo gi endi bo otimgi kaka onego bed ni timogi. Sani ng'ani endi skunde odich kabisa. Emomiyo apani winge gi wang' mang'eny biro bedo nikech nyithindo moko ne otimo klas 8 kapod onego bed ni gin klas 7. Koro nitiere ng'eny ma nyithindo mocho dhi e form 1 molo ka onego bed ni gibedo. Koro to gidhi kamano to chenro malong'o to onge. Nyicha dhi skul moro e Kajiado iyudo ka dining hall olok kar nindo nikech nyithindo biro mang'eny molo kaka ne gitimo nade kaka ne gipango ga chon. Dormitories to nyithindo ng'eny to gisebiro. Koro nyaka nyithindo ma dwe mar 10 dhiro dwe mar 10 dwe mar 9 kana nyithindo gi no odhi mang'eny dak ni nyicha gisel kata loso gimoro
e kum duche from January nyaka sani edi gimo selos malongo onge ko yudo ka e kum iyuage pesa ma capitation cha pes capitation winjo bedni donjo e gero dormitories ing'endi mo wang sani en mar ng'ato giwegi en mar skund wuon giwegi private mo wang niendi tiro ni kata mana bed man private oningo los ot mar nindo machal kama yathini nyicho ae chande kata koko chala ahinya to chiegni godo to thung bende kilose to lose chik na sirkal nokelo the last report na sirkal ogolo nokoni kaka nego beni dormitories igero mano poko timo guidelines moket kande ang'omo guidelines jogo okolu to sirkal ere mondo bendo tim inspection ni to skunde mathindo gi dhi egiendi obed mag ji giwegi obed mag sirkal dormitory chal nade yes isaming'iyo dom kendie waseneno masira moko ma bende timore nitiere kinde moko ma bas ma moting'o jopuonjre noyudo masira to bas ni ka owinjo bed ni oting'o jopuonjre 21 oting'o maloyo jopuonjre 40 bases makamagi bende yudo ni ringo e kinde moko winjore iwacho ni bas ma skul winjo bed ni ringo e kind saa 12 okinyi nyaka 12 odhiambo aparo koro ng'ikruok nitiere awacho kendo ni sirkal kisama bas ringo gotieno polisi nitie wang'eyo saka sa dag gi mak bases giendi mondo nyisgi ni to kama okitim ndalo moko nadhi Dar es Salaam gi bas to wachopo kapok sachiel koromo nochungo mkwani Dar es Salaam Tanzania kar kendi public transport onge ringo gotieno and because ne wan jo Kenya ne gimiyo warning dikoni never again kikutem kendo to Kenya kar kendi gima kamago ero timore atima sani ne kata sani school buses mochago ero ting'o raia ting'ini raia okoni gobeni ting'i school egine gionge insurance e buses go ero sama selor school ni garus jini ginyati mane jedego chimoro gini niegi jonyuol kata jogweng onate wana wache nango koro miyo ka chik oketi chiko nego walugi ke chikego konyowa dak e society maber ok gin mar kumowa to gikonyowa mar loso gik moko madhi maber koro miyo ana blame ang'o sirkal kendo skunde ni ma blame be jonyuol samito nyathini e school bi dhi dormitory ing'i kuma nyathini ninde bi ko nyathini nyaka e dormitory inte kumiga igo iweche ni in koro isetieko registration koro wen wa nyathi mano ok ber nyaka ine ndang'o mi tama onego ane kuma nyathina chieme kuma nyathina ninde kuma nyathina dhi e cho kuma nyathina okmuolo chiemo kanyo nego jonyuol dhiye ma yiego ni ber karach to ubedo piny kuoni yawa gima kama walos uru kech gibiro kelo tabu inje no ka higa mokalo chande Mukumu girls chiemo oruore gi gik moko madonjo moko ber nyithindo otimore nade ohinyore ma skul olor koro miyo sani janyuol kata sani indi kudhi neno after mnuse rumo higa manyien ka Nyasaye otelonwa ka nyathi tero skul dhiye ne klas mosomi ni chal nade desk mobete chal nade obedo but dirisha obedo but kama chal nade ne ni chal nade dhiye kama nyathi ninde o chal nade dhiye kama nyathi luokore kama nyathi losore chal nade dhiye kama nyathi chieme jikon mitedo ne nyathi chal nade ng'ie kata pi ma gimodho nikech thothne iboyudo ni jopuonjre pi ma gimodho e tapni japuonj ok nya kata tuomo mito omodh mano nyiso ni makosa nitiere ana puonje boarding school my last station en teacher training college gik mane jopuonj go chame mombe no chamo salanji kidwa dhi ng'iewo chiembi nyiso ni wan ga digirin gima gichamo go en gima ber to sama koro in japuonj ok nyatamo gima nyathi chamo nyiso ni gino ok ber sama ok nyamodho pinye nyathi modho nyiso ni pigno ok ber koro ang'o miyo emomiyo ineno ka tinde sani nyithiwa ok dwar boarding school nikech ngima mokuyu chande kata kaka kunde mag dak chal ok ber kilo machal gimwa e dala chon wan wahero dhi boarding nikech boarding thoth wan ne ae mier ma nigi low sani tinde thoth mier igoyo smiti wago dasta koro nyathi neno ni ngima ma dala ber kata malo mar skul koro ka idwa yaw skul to kodwa yaw skul to chonwa kane ndalo ma skul idwa yaw to mor malich kech ne skul ber maloyo dala idhi ywe matin to sani skul
ok ber ma thothne en na kunde mag nindogo ngima kunde go ok ber ne nyithindo kech ot samoro choler oko skul chuche richo samoro gin latrin samoro pi onge mo pi aora samoro mo pi moro kaka pi moko molel giri goero koro nyathina nane ochandore koro ka koro nyithindo gini nyithindo mo owang nikech ok odwa winjo gik ma sirkal ndikonwa to wabe wan wegi kwadhi to kodwa chwoe wang'wa. Daktari wapenji, wach mar ni sama koro irindo dhot, tigo ika full gi oko, gini owuok kanye titime nang'o? Nikech en achiel kuom gik mantiere guidelines, akia ka skundi ni ito ripode poko gol, but skunde mamoko machien ma bendo se yudi ni no wang, oyudo ni nyithindo gi, iloro negi edom gotieno sama ginindo, nang'o? Report ma wiya wacha nyithindo nyolor negi dhot gi oko, to konego timne kech matron no bedi skunde gi endi ma bende no bedi ngi cube onende iye kanyo but ka nyathi moro tuo moro goyo gotieno ta gimoro timore gotieno to en the first person matimore nade makonyo nyithindo gi endi dide bedi matron nde odni gima kama dok otimore yes tiro ni kata mna iloro gi ot kata mna dele odi medake kunya loro gi oko ok iloro gi oko tininde i ot oktima kamano ero kata mna ndalo mane jomoko wangi factory ma wainde Nairobi karka ni gitie iye to loro dot gi oko to gitiyo ne sirkal no kwero koro karinde ma nyithindo gango mi loro ne gi dot gi oko ogin jojela kata jojela bende olor to askari chungrito to gichal nade makantie gimoro to pio osego olang to setim kama to magi to gin ang'o mi iloro ne gi dot gi oko ang'o miyo matron ok ninde kanyo ero koso gionge kata gi matron magu gik ma bende nyaka monego wang'e ang'o miyo onge nyithindo ma higni 10 aboro 12 nindo kendgi kata ng'ama ginindo marito gi malong onge ni watchman ye samoro ka watchman nindo tero koro miyo giwetu gi ngima nyithindo ok ber. Wach mar omenda nikech kuonde moko awinjo ka jopuonj moko kata skunde moko wacho ni gionge omenda malong'o mar keto kare gik moko duto ma piny owacho dwaro, gik moko kaka nyaka gibed gi fire extinguishers, nyaka gitim fire drills, ikruok mag masira gi, nikech iwacho ni every point winjo bed ni nitiere gi fire extinguishers gi. Magi gik moko manego gi ok tek, jonyuol gi chulo fees, sirkal nigi gigi endi no gi equip skunde gi endi, and every time ka nyathi odonjo skul ngo puonj gi ni ka mach owuok gima kama onego tim, blanket onyonge, kuoyo giri onge, fire extinguisher giri onyonge, nyiso ni nitiere ng'ikruok maduong' kabisa e skundwa gi endi. To pod awacho ni sirkal onego wuothi tim inspection makinde ka kinde, ok dichiel tiweyo tam katam to be tam katam bin nyithindo onego puonj gi ni ka kech moko nyinjo ni kanyo mach wang to ninde dhi e bwo tanda to bwo tanda in e bwo mattress okia gima owinjo tim nyiso ni onge drilling mosetim e skunde kata matin. Koro mien wake up, wachiw uru, waseninde tich. Jok mantiere marito skunde, jok ma sirkal man education oseninde tich, wachiw gini lit kabisa. Namba ne duong' moloyo namba mora mora e piny ka. Kanyo ka nyithindo wang'e marom kama. Kech ka 70 lal, nyiso ni ginang'o? Mago buru. Ka 70 ok ginyal neno, nyiso ni mago nyithindo mago buru. Aneno ka sawa rumo, mana gi dakika achiel modong' ni. Losane gi skunde gima winjo gi tim kanyakla koda piny owacho ka watieko. Maduong' mogik, gidhi girang report mane sirkal ogolo, policy kaka itimo ng'ono, igero dormitory to giseti ma nyithindo girango ndik maber, ginitiere ne gigolo kaka maber, gine gigolo moko 1 2 3 4 5 6 10 mane gindiko monego beni itimo kigero skul. Koro gitim magiendi gini be jonyuol bende osom gigi ong'e koro gidhi e skul to ng'e ni gima kama chon ndiki erego timore adier. Koro watemuru jo kama, ka ok en nyathina to nyathi ng'ama chielo, ka ok nyathina to nyakwara moro, watimuru ni nyathi kosekele lweti tirite maber kata miriti mari e odi mondo gik ma yudo kama giendi kik yudwa kendo. Sani en higni mang'eny nyaka ne Kenya yudo uru
kaka kama nyalo timore nwa to nyicho waseneno mwasegolo onego bed ni wapuonjore to konyal puonjore en lit kabisa. Koro waweru ni tich kumi tich ni iti maber. Ka in gi tich miwuok ni loso nyithi ng'ato ni in gi skul, go ala ma skul no e yor moro moriere maber. Kik isevon nyithindo, nyiew gigi ket kanyo ero ilosi obed gimoro maber ma ng'ato kata ka janyuol oweni nyathi to nindo tere kumodoke ni chunye bedo mokwe. Aneno Morris Odete mana Nakuru wacho ni kinde mane wasomo ne nitiere school inspectors, tinde to gin kanye? Mano gimo penjo. Nyis jolony ni tinde ok jopuonjo kiene jonyuol mondo one kama nyithindo ninde. Nyathi wacho ni nitiere gi nyathi Machakos Boys wala malama ne nyithindo Pamela mar Kano Pangani. Ka bende jopuonj boarding pok no yie ni janyuol neno kama nyithindo odake e skul. Ongoro Jakindu Beiro kama na inyo kuom ote mane mana kaki wacho. Nyithindo somo to ne ka to nyithindo skul tiri iyi na dhi dome titan ngama miyo to nyathina to nyathi ma wuoyi ma pedho tanda mokuongo. Koro en kasruok ang'eni sani wantiere gi committees. Ma pedho tanda nyathina. Koro miyo ka japuonj nya yie dhi pedho tanda nyathini day one. Mi donj mi nyathini ninde skundu nero chich kode. Yes. Mano gima bende koro in kaka janyuol nyaka kore ring kendo irid kendo ikase. Aparo ni wantiere koda riwruoge mag jonyuol kata PTA gi monjo bed ni watiyo godo kendo gik makamago wangi e skundu wani mago ne kare. Ero kamana inya kuom bedo kodwa icheno ni mano mar mine wacho kikidhi mabor pod wantiere gi weche manyien mamoko ma waduogo go.